Machiegni kendo nyakorom Gajuang chenro endatil wadhi mbele gi weche manyien. Jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki odok ne sirikal ewi chenro magichano timo ne jopiny kowacho ni sirikal ok bi chiko ite ne koko mag kweth maketo sirikal tesre. Kanowe nyasi moro e skund primar ma Ndura Rua e kar chung'od bura ma Kabete. Kindiki kone sirikal ni ong'ala manyime mane ni ochop kare gedo mag ute mane ogene piny, gedo mar chirni manyasani kod chenro mamoko. Bende ne odok ne jothum mayande olime owacho ni okoboyie mondo mi jothum go okale midhiero e lwet kembe makeo thumbe e Turkaya. Unaona watu wengi nimewaonya wawache madharau ndogo ndogo. Nimeona watu wengine wamejawa na kiburi. Wanaenda kutuongelesha hapa kama na kutulecture. Unatulecture ukiwa nani? Kwani wewe ni Mungu? Una lecture kila mtu, una lecture mwanamuziki, una lecture mwanasiasa, una lecture kila mtu. Kwani wewe ni Mungu? Nao wanamuziki walikuja 50, mimi naita wanamuziki 500 wakuje pale Karen. Tujua utafanya nini? Ati unasema umeamrisha wananchi wasisikize nyimbo. Unaamrisha kama nani? Unaamrisha kama nani?